Kormuga jong wadhi achiel kachiel nyaka doho Mbita mondo miwalu kaka bura mabende otudo jadolo manochiko kata manowacho ni odwaro goro koro makende. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso kanyo ni entiere doho kendo tude gi jafwambo marwa Ali Beach kantiere gwenge go Homa Bay. Nyiso ni tangadhi mbele Ali agenrio makare Swani tangadhi mbele doho Mbita kotendre koda wach matudo jadolo manosingo dwa mondo koro jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano enya Lydia wabiro achiel kachiel e doho Mbita kaendi mana kaka iwacho nendo wasego tach e doho Mbita kaendi chakre okinyi ma kawuono kwarito neno mondo mi ter jadolo Joseph Ochenge ma leme kanisa ma Jerusalem War Church mantiere gwenge ma Oching'o diere ka chund bura ma Suba North kaendi manyo maki odiochieng' manyoro kachiel kod obila ma okwach kich Mbita kaendi kachiel kod mago mawuok e log tich ma Homa Bay kaendi kendo report mane wasayudo kawuok kuom jatend obila ma okwach kich e county kaendi Abed Kavo owacho ni negi mako jadolo kachiel kod jogene mamoko auchiel masani koro ogeng'negi e sel mantiere e doho Mbita kaendi kito terogi e doho saa kuchakore sani ka wacho ni gimomiyo negi mako jadolo ni kachiel kod jogo eko ma sani koro gin go ji auchiel mamoko en ni negi yudo ka kanisa ma osebedo kotime chenro mar alam timo maonge lesen moyiene matimo kamano kachiel kod bende ketho machielo mane jatend obila ma okwach kich ma Homa Bay kande wacho ni negi yudo ka nitiere jotuo moko ma nitiere kanisa ne kanyo endo ma osebedo ka otimo negi chenro mar alam mondo mi gichangi kalore kod kit tuoche ma opogore ma gin go apedha manyoro mane obila timo e kare mar alam mantiere gwenge ma Oching'o diere jotuo 5 mane obila yudo kanyo endo ka osebed ka dhi nyime kod chiwo negi alam ne oresi kendo golgi kanyo endo ka nyaka sani endi jadolo kachiel kod jogene mamoko auchiel nitiere sel kaendi e tesendo doho Mbita kaendi kendo chakre sani sasa ibro tergi e od buche kaendi kendo warito neno ni to doho ibro donjnegi kod ketho machalo nade bang' kane omakgi odiochieng' odhiambo manyoro kanisa ne mantiere Oching'o diere. Lida mopore kod mano ngeso mokalo jadolo Joseph Ochenge noluongo nobedo kod twak gi jofwamb weche kanisa mare kane owacho ni en kod ote makende ne jatend piny Kenya William Ruto kendo nokwayo mondo mi jatend piny omiye thuolo ma ndalo 21 mondo mi orad kode en owuon ka nitiere ote manowacho ni ne ore mondo chiw ne jatend piny owuon e bwo seche 21 kendo mopore kod mano nyocha chaendi jadolo kachiel kod kweth mare ne otimo limbe dala ma Nairobi kama ne bende ne otere oboke moyiedhi mondo mi ne chop ne jatend piny William Ruto ka okwayo mondo rad kode mondo ochiw ne ote mane en gono endo e bwo seche 21 nyaka sani endi chin kaendi ne obedo kod alam sel kaendi kendo ka inyalo neno picha kano endo johera mage mosebedo ka dhi nyime kod chenro mag alam e kanisa mare ma Jerusalem War bende oyuoro kam mar chung' kode bang' kane osemake odhiambo manyoro kendo chin kaendi kar sel kaendi ne obedo kod alam makende kaachiel kod jogene magin go e sel kaendi kama pod oramo ni onge gimoro amora mabiro chunge nyaka chieng' moro orad gi jatend piny mana kaka ne osemiye thuolo mar seche kata ndalo 21 mondo mi obak kod romo makende mondo mi ochiwne ote makende moyiedhi mowuok kuom Nyasaye motenore kod weche kaka jatend piny osebedo ka tayo tijene nyaka ne yiere ka jatend piny pod wantiere do Mbita kaendi kendo wageno ni sasa kwa sani jadolo kachiel kod lange biro yudo thuolo mar chopo e nyim jang'ad buche kaendi kendo wageno neno ni to gin kit ketho mage ma ibiro donjne godo bang' kane osemake kalore kod ketho ma DCI to wacho ni osebedo kodhi nyime kod tayo chenro mag alam e kanisa ne ka onge lesen ma yiene timo mano kaachiel kod bende ketho machielo mane jatend obila ma okwach kich wacho ni oyude ka no osebedo ka oketo jotuo kata jogo eko mane kod tuoche mopogore e kanisa mare ka omiyo gi chenro mag alam mondo mi jotuo go eko yud kony. Jotuo mane oyude go eko ne oseresi kendo golgi kar alam kanyo endo mak mane ni jadolo kaachiel kod jokanyo mage mamoko auchiel to ne obila omako kendo nyaka sani endi gintiere e sel mantiere e doho Mbita kaendi kama sasa kwa sani ibiro tergi e doho mondo osomnegi ketho momiyo donjnegi mondo winyi to gin ang'o gini mabiro